Nyakwaro mgajwango odiochieng' mogik e dwe mar aboro higa ma 2023 intiere wang' sama yudo weche manyien e chenro mar ang'ich welo mag weche ma omiyo pek. Koro ka biro to ka adonjo ot ayudo ka ot owang' te, dhano bende nie iye. Wuon odno madichuo gi dhako gi nyathi owang' te. Dichuo min ode gi nyathigi owang' ma otho e mach manyo muoche odgi e gwenge mar Rangwe, Homa Bay. Gi ket thuolo mar registration madhi mbele ni gimede gi jumbe 2. Migawo mar somo kori kwayo mondo chor nyime thuolo mar rwako jopuonjre kuonde tiegruok mamalo kaluwore kod midhiero mokwako chenro no. Ja ohala Jaswant Rai koro were gi buche ma yande omake wi kambi sukari mar Mumias. Oimore Nyakwaro gi parni kaka pile namba ma tudruok en 23600. Yudwa achiel kachiel e Facebook, mano mar RAMOGI TV, Twitter kaachiel kod YouTube. Thulen mari mar mondo milos kodwa kimiyo pachi weche mopogore opogore ma wadhi kelo ni nyinga. Ochieng' Emmanuel, jaluko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako en ni ji adek mowuok e familia achiel e gweng' ma Kalithe West, Migori sublocation, Rangwe, kaunti ma Migori owang' ma otho e masira mar mach manyo muoch e odgi otieno ma piny norugodo kawuono. Ma mach manyaka sani pok ong'e gima ne okelo. Ji adek go magin dichuo, min ode kod nyathigi mawuoyi ma jehigni 3 nyowang' ma ok nyal yangi ka anyuola gi to chich ni chal ni masirano dibed ni ne wuok e lwet dhano. Ma en gima notimore e kaunti mano ma Homa Bay ka jafwambo marwa Ali Abich miyowa lerno. E dala Kinidi luoch kuyo kwa kochunya nyuolane kaachiel kod jogweng' mano yuoro macho wangi masira mar mach mano wang'o mok nyalo yangi. Kinidi ma jahigni 41, min ode Vivian Oluoch jahigni 28 kod nyathigi mawuoyi Denmark Oluoch jahigni 3 e masira mar mach ma pok ong'e gima ne okelo. Ji adek go ne oyudi okinyi ma kawuono ka ringregi okiewo e otandagi ka wuon Kinidi wacho ne gi chich e chal ka gima ne oneggi e chuny otieno kapok ne otia odno mach. Tuobi kwa gik mangi dhoka mach oseluoro ma otose moko mach. Kedi udhot dhoto moko ne nyathi ma ngi ni Joffrey. Ma Joffrey. Ji otho yot ka be ng'ato ni ot ka die. Teu ka di mala di chiwo mi Kinidi. Ari ka okwe madwa go dhoto moko. Kabi hago dhoto mokti. Ali ako utarimbo ka jiranda kote. Ema muko uba dhoto. Kwa muko uba dhoto kago wanga tielo. Kwa kaninda. Ema wanga kagi gindo lanyi. Ya pima tini tunkoni. Ili mama ni dieri. Dichore ni tunkoni. Pange lanyi. Kialo jimakana yu neji tukuyo pange lanyi kanyo kangu muko biru kuomi. Tawoe maji. Kiruja kwenye dhoto zangu. E kinde masirano mundu magorno bende nowang' molokore buru kendo weyo anyuolano gi lal maduong' ka familia no wacho ni tho mar Kinidi min ode kaachiel kod wuode owegi kod chuny lit ka gidwa ni mondo obila otimo nonro margi mar ng'eyo gima ne okelo masirano. Ng'eni eto chalo ka gima onege. Koro wan wakwayo ma sirikal no omed nononwa mondo wang'e ni tang'o otimo kijana ni endi. Itimo ne nonro matut. Ong'e ane yawuoyi mane en godo nyoro. Mane gibudho godo nyaka late in the evening yesterday. Gik moko wang'e ot te. Nyini nigi kombe gi owang'. Kabat mare wall unit ma en godo e ot kanyo bo owang'. Manyiso ni gigi eki chalo ka gima gin gik mano sany kamoro achiel. Jalup ruoth ma West Migori Evelyn Otiu okoni nonro sani dhi nyime mar yango gima ne okelo tho mar ji adek go ma ringregi sani koro kan e kar kano ringre joma tho ma Homa Bay. Gokinyi ayudo simu kar saa 12 kama ni ot moro wang'. Koro ka ringa biro ogona simu ni dhot pod olor giloro ge. Koro ka ringa biro tayudo ka gisemuko dhot mondo gifweny ni dhano ne nie iye koso to wang' kende. Koro ka biro to ka adonjo ot ayudo ka ot wang' te, dhano bende nie iye. Wuon odno madichuo gi dhako gi nyathi owang' te. Koro from there agocho ne OCS Rangwe sub-county magiringo gibiro ka gi gari magichagi gocho ne DCI magibiro ka kato gi collect the bodies gidhego. Koro investigation is going on. Angini gibiro miyo wawach baadaye.
tho mar Kennedy Oluoch min ode kaachiel kod nyathigi ma jahigni 3 sani koro okelo luor mapek mokalo e gweng' ma kaendi ka familia mare kwayo tend arita kwe kaunti ma Homabay ka mondo otimo nonro mapiyo ong'e ni to ang'o manokelo tho mar ji adek gi eki. Ali Abich, Ramogi TV, Homabay. Watimo mos ne anyuolano ka wadhi nyime weche mag somo. Joked ne ratiro mar somo dwaro ni piny owacho mamalo ochuog chendo manyien mar kwayo kony mag omenda ne jopuonjre madonjo kuonde tiegruok mondo mi owinj ywak ma jopuonjre nigo kendo reso midhiero makamago. Jokanyo sekta mar somo boriruok mar Elimu Bora Working Group wacho ni piny owacho norikni ahinya e keto e tim chenro manyien no magidwaro mondo mikoro chung ka gikwayo mondo med thuolo madirom jumbe 2 mondo jopuonjre donje mbalariany maonge ng'ikruok. Oyangore ni atamalo 70 ma jopuonjre pok ondikore chenro mag yudo konyruok kod donje mbalariany nikech pek mantie e mbui ma ichwale ote to kod kwayo makamago. We've been engaging with education matters right from then I think ng'eny nyithindo chal ka gima nyicha oko faulu timo application no. Atamalo chiegni 70 manyicha oko timo application no. Gi ket thuolo mar registration madhi mbele ni gimede gi jumbe 2. Mar 2 toko ni pesa moro midwaro mondo mi gitim go registration cha mondo mi oket thenge. Seche magidhi ni gidhi timo registration wadwa ni agencies 3: KUPS, Higher Education Fund to gi Higher Education Loans Board obed machiegni mondo mi okonygi fast track kata timo piyo applications go. Kaudhi weche motenore kod sukari, ja ohala Jaswant Rai ochwalo kwayo mar dwaro golo oko buche manyocho chwalo e doho mar apil gi doho mamalo ewi kambi sukari mar Mumias. Kang makama biro tok jatend piny Kenya William Ruto rido lake ni ok obiyie ne joket mwandu donjre gi sekta mar sukari e pachoka. Reko kalu kuom kambi mare ma West Kenya ne odhi e doho mar kwedo kang mar owadgi ma en ja ohala Sabrit Sai Rai mar tayo kambi Mumias bang' loyo rak mar kodesa kambi no kuom higni 20. Rai kod kambi mare koro yie mar were kod bura makamano ka Rai nyocha ne rik oteki ma olalgo gi ji mane ok ong'e kapok ne owe thuolo. Piny owacho koro wacho ni gidhi nyime kod chenro mar rakore gi midhiero mosebedo kokwako sekta mar wuodhe madhi oko ma pachoka immigration to chutho chiwo oboke mag wuoth midendo ni passport ne joma dhi e pinje maoko. Jagoro mongirore migawo no ngire Julius Bitok oyango ni gisendhiyo achije 4 mitudo kod mibadhi e migawo no gino moko ni medo kelo negi fuong'ruok. Olero nyaka sani giseduoko chien thung'ruok ma kwan jogo madwaro oboke mag passport kuok 100 nyaka 45. Kokoni lweny ma mibadhi nidwa tim e bombe duto. Jatelo ne oloso Mombasa nyim kamati mar od bura midendo ni Committee on Delegated Legislation mar chiwo ler ewi moko kuom midhieche mosebedo kokwako sekta no. Most recently, we were able to arrest some of the people who are actually frustrating Kenyans who are trying to get passports in Nyayo House. So I want to assure the country that services in Nyayo House are going on well. Right now, we are producing about 3,600 passports per day. And I want to say the backlog which we had, which was about 100,000, has now been reduced to about 45,000. And in the next 2 weeks, there will be no backlog of passports in Nyayo House. The crackdown that is around Nyayo House will be extended to other towns or other cities like Mombasa, Kisumu, Kisii, and many other areas where there are complaints from Kenyans that are not able to get services. You will no longer have to wait for your passport for a long time to get it. You will get it in a record time, either 3 days or maximum within 7 days. Soon and very soon, the government will unveil a new digital ID. Nataka kuambia wa Kenya, sasa Nyayo ziko clean, hakuna maneno ya kutumia broker, kuja hapo, within a very short time, utapata passport yako bila kusumbuliwa.
Obila ondhiyo nyamburko ma 25 okinyi ma kawuono ya pedha ma apoya mane ipedhe geche mani kod okumba ma bandia. Weg nyamburko go ibiro chwalo e doho ne ketho ma ojukgigo. Kajambo marwa James Okoth ne ochopo ya pedha no mabende kambi machiwo okumba ma Direct Line Insurance ochiwe puonj ne joriembo go. E apaya ma ochomo Nairobi, kara kek yore makachok e kar dak Manyalenda. Obila ne oketo ageng'a mar ndhiyo nyamburko ma oko lore gi dwaro mar chike ndara. Ka gitudore gi kambi mar Direct Line Assurance machiwo okumba kata insurance ne nyamburko, obila ne owuok oko mar yango nyamburko ma okumba maggi bandia. Apisas mag Direct Line Assurance bende ne omedo tiego joriembo e wi ber bedo gi okumba ma opodhi. E apaya ma ochomo Busia, picha ne en macha. Ka weg nyamburko moko ni fwenyo ni riembo maonge okumba. E kinde mathothgi ni fwenyo ni tiyo gi okumba mabandia. Wilson Maina, ma otelo ne chenro mag nonro e kambi Direct Line Assurance, opuoyo apedha no ma otim Kisumu ka oyango ni tim mar tiyo gi okumba mabandia sani oore e pachoka. Osingo ni gibiro medo tudore gi obila e puonjo jopiny kod kao okang' ne joketh chik. Koyango kwand nyamburko mane ondhi e boseche 2 mar apedha, apisa mochung' ne chenro mag apaya e alwora ma Nyanza, Alan Mwangi, osiemo achudhe ma jochiwo okumba ma ok opodhi kendo lero ni apedha makamano biro dhi nyime. We have conducted an operation to check on vehicles that are moving on our loads with fake insurances. We have netted 25 saloon cars, 10 without insurances, and 15 with fake insurance stickers. Omedo ni apedha makamano itimo mar neno ni weg nyamburko orito mwandugi e kinde ma jowuoth bende oyudo konyruok mar okumba e kinde masira mag apaya. And this is not because of police, it's because of your own safety. Because we have seen people being a millionaire today, and tomorrow you wake up a very poor man because of a vehicle having been involved in an accident, causing a lot of injuries or even fatality, and you are forced to compensate those people. Kojiwo paro mar chwalo apedha makamano, jakom weg matatu e boma ma Kisumu, Charles Obuya, oywak ne achudhe mauso okumba ma ok opodhi kendo kwayo weg nyamburko mondo obeda kicha e kinde ma ging'ado okumba. Akwayo ni sasa ya midhi ng'ado insurance, te mondo ing'e ni to insurance ming'ado ni en maber koso ok en maber. Kech oyudore ni sani wan gi cartels mawuotho mang'eny, ng'ado insurance to ging'ado mafake to gimiyo wat wetiyogo. The operation continues and we will net more vehicles because like today, within 2 hours, we managed to net all those vehicles. So we still believe there are more vehicles without insurance covers. Kaluwore gi kambi machiwo okumba mar Direct Line, weg nyamburko koro nyalo fwenyo ler mar okumba ma ging'ado ka gioro namba mar gari kata namba plate kaka ote machuok e namba 234554. James Okoth, RAMOGI TV. Kadhi nyime kod report mosebedo kwaluwo, doho ogolo chik ni Nancy Kizungu mabendo ng'ere gi nying mar Oledhi kaka Madhe Wangara mitudo kod ohand yedhe mamero ji med geng'ne e od ang'ech nyaka bi winj mang'ad bura momakne. Okang' makamano kawo bang' jang'ad buche Njeri Thuku tamro weyo Kizungu gi rambun. Jal burano okoni Madhe Wangara nyalo rocho bura modonnego kendo ok owinjore weye thuolo. Kizungu yande ochwalo kwayo mondo doho weye gi rambun kawacho ni ojami dekre. Kendo bende otuono rambun Eugene Jumba mabende na chich e buch ohand yedhe ma kelo mer. Dono matayo tijene paunde ke JKA. Kata kamano ogolo chik mondo rawera mane omaki kod Madhe Wangara oter e kar rowere ma Kabete.
koro mga jwangi lipot motenore kod madhe wangara ne mokaw godo yweyo mokwongo kamano kapok wakaw yweyo nitiere jogo mabende no achiel kachiel kokalo kuonde mopogore opogore mago bende yude chenro mar ang'icho odhiambo makawuono Facebook, YouTube, Twitter. Baba Twins mar Onyinjo ago mos makenda anyuola mowito osiepe kod osiepe mowito ngima kokalo kuom ot mowang' en gima lit ahinya. Kamano Baba Twins ma Onjinyo. Aneno maler an Pastor Mondio tiche mar game onyinyore wan gi lo oyanda gi jaoda mahero Saratino mano nyaseme iwacho ni un bende utimo mos timo mos ne masira motimore e gwenge mag Homa Bay. Kamano kuom kete e Ramogi TV. Tobias Akande luo chenro ka intiere Mombasa to gima okawa gi wuoro en tho motimre Ranguya. Timo mos nyanyuola moyudo chandruogno. Erokamano Tobias Akande ka intiere Mombasa. Morris Juma Ogada janyahera mano tim juok iwacho ni kaponi ng'ato emowang'o ot kata wang'o ng'ato. Erokamano Morris Juma kuom kete e Ramogi TV kendo miwa pachi ma opogore opogore. Moses Oluoch wacho no chieng' kaka pile abet piny kenda neni achiel kachiel gima timore e Kenya kaindi kotenore kod wach mar dhi e skul en mana mako dhok piny owacho keto matek ne jogo madhi e mbalariany. Erokamano kuom paro ma ichiwo no ero. Ka achiel kod bende Kevin Odiwuor wacho ni chieng' aneni achiel kachiel ka ntiere gwenge mag Nakuru. An bende aumno no gimotimore Homa Bay ma bende otowang' makata joma winjo manyalo konyo onge. Erokamano kuom kelo pachi machal kamano Cynthia Dhiambo inena achiel kachiel ka intiere e gwenge mago mag Bondo. Wacho ni imor kaka Ramogi TV kelo weche manyien. Piny owacho to odino ne nyithindo mathoth monego beni dhi e mbalariany ma thuolo mokwano biro bedo maber mondo mi ji duto oyud sir. Kamano kuom kete kanyo David Omondi ka intiere Nakuru. Inbe ng'isa kanyo ni weche motenore kod udi mawang' ma ntiere miere gin mago makoro dwaro lamo. Erokamano kuom kete Ramogi TV nyakwara mga jwang' kik idhi mabor. Pod wantiere kod mathoth moikuni chenro mar ang'ichwelo. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajakadala. Justice for all. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tie jakaribu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ibata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands.
Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Jolony e migepe mopogore opogore onyiso jopiny mondo oikre ne midhiero ma oriwo tuoche kaka malaria manyalo manore kod koth mar El Nino ma ikoro ni nyalo chwe pacho ka ndiko chakore dwe mar 9 ka gichiwo lere kinde lendo mar char ma kor lwasi dweche 3 mogik mar giko higani. Jolony koni kodhno nyalo thoro lalo koda ka teko stima kinde ka kinde kendo rocho helni mogeno teko stima. Jafwambo marwa George Bati nigi ler. Kakoro jorieko makoro kaka boche ringo koni koth mapek mar El Nino dhi chwe gwenge mopogore opogore pacho ka kochakore dwe mar 9 kendo kelo midhiero koting'o mil kod mor mar polo, yamo mapek kelo motuo kod apaka mager e nembe. Throughout the season, it is anticipated that most areas will have a relatively fair to good distribution of rainfall in both time and space. Occasional storms are likely to occur over several parts of the country during this season. Bede migepe mopogore opogore onyiso ganda mondo bed motang' kaluwore kod midhiero ma ibiro kel kod koth mar El Nino. Kaka yor keto kenge mag neno ni jopiny obedo kod ng'eyo, riwruok mar Red Cross okoni kodhno nyalo medo tuoche kaka malaria kod tuoche mamoko ma ikelo kod koth mathoth kaluwore ni pi koro nyalo biro gudore alwora ma ji odake kendo miyo suna medore. We need to enhance disease surveillance and early detection system for diseases like malaria, dengue and trachoma. Dengue is mostly happens at the coast, and then the mitigation measures is to control vector populations through habitat management. We are managing the habitats where these mosquitoes the mosquitoes breed from. Migao mar pur kod pith bendo jiwo jopiny mondo med ikore ne tuoche mamako dhok e kinde mag koth kaka chany kod kute manyalo ketho cham e kinde mag koth mar El Nino biro bedo mathoth e pacho ka. You also anticipate to have pests and diseases that thrive under this condition, that is warm and high moisture season, and this will lead to some diseases and also pests in crops and also in livestock. Kaluwore ni koth mathoth nyiso ni boche biro tweyo kor lwasi kendo geng'o teko mar chieng'. Oganda matiyo kod sola onyisi mondo many yore mamoko kaka mana teko stima bende nyalo biro bedo kalal kaluwore ni kuonde mamoko yamo mapek ma omanore kod kodhno nyalo biro kelo ng'ikruok e weyni mag teko sitima, gino mabiro rocho helni kod tije ma itimo kod teko sitima. On the solar power, with increased rainfall, there is increased cloud cover, which causes a decrease in solar radiation. Another negative impact will be on the power supply, and with that, there's disruption that happens on the infrastructure, mainly the distribution and the transmission lines, and with that comes with social and economic losses. E kinde ni ma imedo yang ne jopiny midhiero manyalo rocho ngimagi e kinde ma koth mar El Nino, jopiny onyisi mondo mi obed motang' kendo giluwre kod okenge ma oketi mag geng'o masiche ma ginyalo yudo e kinde mag El Nino. George Bati, Ramogi TV. Riwruoge pinje Afrika EU nyiso dwaro margi mondo jotend pinje Afrika omany yore mag nyayo kwe kod telo makare kaka yor kedo gi rochruok mar arita e Afrika. Ne gilose romo mano kelo kanyakla riwruoge bura kamoting'o haki Afrika kane gitwak ewi yore minyalo tigo neno ni bunde ok obed e lwet jopiny kendo nyayo kwe e pinje Afrika. Jafwambo marwa Lidio Keyo nigi mathoth. Kinde mathoth pinje Afrika temo duto manyalo mar kelo kwe kod arita makare. Riwruok mar pinje Afrika, African Union AU, okwayo jotend pinje Afrika mondo bedi ong'ala manyime mar nyiso kitelo makare. We have seen an erosion of democratic governance, and some have even said that democracy is on a retreat, or that there's a democratic decline on the continent. To some extent it's true. Moko kuom jotend riwruog pinje Afrika bende ogolo duondgi ewi midhiero ma osebedo ko pinje Afrika maimbo kama osebed ka iloko e loch mar jotend pinjego. Ranyisi en piny mar Gabon kod Niger ma midhiero ma kamano nyocha ka otimore ka koro giwacho ni owinjo non malong'o gi makelo midhiero makamago. And the Gabonese people feeling that an opportunity for change through constitutional means has been denied, particularly in this case again through manipulation of election results, and where there has been a lack of transparency in the electoral process.
So you see symptoms of state capture. What is happening now in the western region of Africa, and particularly in Sahel region, is part of the dislocation of the regime in Libya. To kata joma pontie gi time margi mar endelea telo ok giti e yo makonyo raia, giti e yo magin giwegi konyo gi ji. Koro raia neno ni kata wacho na Afrika sane wan gi uhuru, lakini raia mang'eny pod thagre. Koro kineno pinje masani nigi shida ka Guinea Bissau, Niger, gi pinje moko mang'eny, sana en wach mar uongozi, wach mar telo. Ginyiso dwaro mar keto kenge kod chike makare mag duoko chien bunde manie lwet oganda e tok chik kaka yor kedo kod rochruok arita e pinje mag Afrika. We can indeed silence the guns by addressing the real need of African youth, African women, Africans in general who want to live in peace and in stability, so that they can also focus on just improving their lives, the quality of life. AU nigi program ma gisebedo hagitiyo go magidoro mondo gipuonjo piny mondo kik gibed gi bunde ma ok eyo makare. Koro wang'iyo to mondo mpango ni mondo campaign ni oendelea, ang'o ma onego bene dhano timo hasa kaka gin jo NGOs, civil society, gi sirikal, ang'o malong'o mondo bene gitimo. Bende gikwayo jotend pinje Afrika mondo mi olos thuolo mag tijni rawere kaka yor neno ni ok gidonje grube ma thoro nyayo tulo kod monj e pinje mag Afrika. You must have a comprehensive understanding of human security, and that goes back again to ensuring that young people are from very early on embraced, they are given education, they are given job creating and job employment skills, that economic aspects is dealt with. E kinde ma piny owacho ma pacho ka kod kweth maketo piny owacho tesre dhi mbele gi twak mano makelo winjruok, Director mar riwruok mar Haki Africa wacho ni gintiere kod geno ne piny owacho ma Thurka ok bi keto chike moko manyalo nyayo ng'anyo kod tulo e pachoka. There is this talk of extending the presidential limits in the constitution, and for us as Haki Africa, we think this is a very, very dangerous discussion. We will be attracting these kinds of responses from military and others who may not want to see this. We feel that Kenya needs to tread very carefully. We need to stick to the 2-term limits, which is in the constitution, and ensure democratic turnover every 10 years. Eseche marochruok arita kwe medo bedo midhiero e pinje mag Afrika nyakoro mgajwang' en geno mar riwruoge e pinje Africa Union kata AU ni rombe makamagi biro konyo kedo gi midhiero mar rochruok marita kwe ahinya to kedo kod bunde mantiere e lwet oganda tok chik. Lydia Okello, Ramogi TV, Nairobi. Machiegni mesa mano mar ohala, jopur mag oduma ikwayo mondo ohore mondi ka pok giuso odumbgi ka jatend migao mar pur Mithika Linturi geno ni biro lando nengo manyien mar oduma juma manyien. Linturi bende wacho ni piny owacho biro ng'iewo oduma gunde milion 1 kowuok kuom jopur ka Joyce Oduor nigi ler. Kaluwore kod jatend migao mar pur Mithika Linturi, sirikal biro lando nengo manyien mar oduma juma manyien, gino mabiro miyo jopur yudo yuto mabopa. Kane oloso e kaunti ma Trans Nzoia kapok ne oyuoro e nyasi mar odiochieng' jopur e puodho mar Kenya Seeds mantiere Endebes, Linturi owacho ni sirikal keto piny okenge duto mar neno ni jopur oyudo yuto maber bang' chwero luya mang'eny ka gipidho chiemo e pachoka. We are announcing to be able to fix a price. And of course, even government will buy 1 million, just as the president has sent 1 million bags of maize for a national strategic reserve. And once I'm finalized consultations with Treasury and other stakeholders, probably next week, we will be able to announce how much we will be buying a bag of maize. Jatend migao no mar pur bende geto sekta mar chak kod ringo
ka bende oketo piny chenro makare mar neno ni jopitho yudo kodhi mabeyo, kowacho ni chenro no geto duoko piny nyiewo kodhi mag jamni kowuok e pinje maoko. And I think farmers should also appreciate that the government has really put a lot of effort in trying to subsidize their cost of production, and for that matter, that subsidized cost must mean something. Jokanyo sekta mar pur koro dwaro ni jopur duto mapachoka oti kod lony manyasani e pur kendo giwere kod mwandu mabandia. Mnanunua mbegu ili tuweze kusonga mbele. Fanya research field day ili tukutane na mahitaji ya wakulima, kwa sababu we go to the field, understand the needs of farmers and interpret through the certified seed that we have. Tuendelee na mantra ya cabinet secretary wetu na mantra ya president wetu kusema kwamba tunamaliza aibu ya njaa Kenya. Hiyo ndio tunafaa tushikilie. Jopur mane okoyudo thuolo mar ndikore higa mokadho bende jiwo mondo chop edero mag duola makano kothe e pachoka NCPB mondo gindikre kochakore dwe manyien. Kupitia ofisi ya county commissioner, mpatie wale wenye wamepatia hiyo jukumu wakati mwepesi ili waweze kufanya hiyo kazi. Eseche makoro jopur nitiere odira mar keyo, jopur ikwayo mondo kik usne agents oduma nikech agents go nyiewo oduma mathoth kowuok kuom jopur e nengo mane piny, gino manyalo kelo ne jopur lala maduong'. Joyce Oduor, Ramogi TV. Erokamano kora gero nobro bedo kod horruok kotenore kod report ma Joyce no jogo mosechako uso oduma mondo warita ne bei manyien ma ibiro land kod piny owacho. Kadhi nyime piny owacho geto ndiko jopur ma kwan gi ok tin 176,000 e kaunti ma Migori telo mar ariyo mar chenro machiwo mbolea ma nengogi oyweyo ne jopur. Jafwambo marwa ma Migori Jo Juma miyowa ler mar wachno. E tielo ni mar ariyo ma ndiko jopur e kaunti ma Migori mondo mbolea no ma ichiwo kod piny owacho e nengo moyweyo madhi kawo kinde mar dwe achiel. Piny owacho geto nonro mag jopur ma otiyo kata kothe magipidho. Said again, we are profiling and mapping. Profiling, we are identifying the characteristics of the farmer. And mapping, we want to know actually where they are. County Commissioner e County ma Migori David Gitonga kaachiel jatend migao mar pur, pith jamni kaachiel kod e County ma Migori Lucas Musenda ma oriko ne wuoyo bang' bedo kod romo kod apisas mowuok e migepe mopogore opogore. Ne wan e geno margi en jopurgo duto maromo 176 koro ndikore e chenro ni. I've frequently got a lot of complaints from farmers who were either registered and were not uploaded onto the database, or they were uploaded but they have not received the codes to enable them redeem fertilizer from the NCPB stores. This particular exercise will supersede any other exercise that has been done before. We are one of the beneficiaries of the county aggregation programs. So once you have a county aggregation program without produce for validation, then it means we are not doing anything. Gijiwo jopur mapoko ndikre chenro ni mondo wuog oko kendo koro ndikre eka giyud mbolea ma ichiwo kod piny owacho madhi konyogi e medo nweng'o e pur magitimo. We cannot say that people of Nyanza have been marginalized by the government. During the last registration exercise, we were able to capture 99,000 farmers. Out of those, 54,000 were able to retrieve their fertilizer. So what I can say, there were some challenges in terms of technology. Not everybody was able to receive the message. Piny owacho mar county kawo tende kod man mamalo osingo keto kenge makare mar neno ni jopur koro bedo kod yot e yudo mbolea. At the moment in Migori County, we have only 4 depots in Ntimaru, in Kehancha, in Migori here, and Awendo. And those depots are often very far. For example, a farmer coming from Sori to come and pick his or her fertilizer in Migori, that distance already is counterproductive. Kao tende kod ywak mar jopur ma osmiro kawacho ni mbolea gi moko osebedi ka uso ne achudhe mok jopur ma bende chak uso gi nengo malo. Piny owacho bende osingo mar kawo okang' mar chik ng'at mabiro yudi ka koro uso mbolea gi mag piny owacho. The law will take its course. We'll just arrest the people and prosecute them according to the laws of the land.
They go and secure fertilizer from the NCPB stores. They go and deface that bag and remove the coat of arms from that bag and stock it in the aggrovet. Now that is criminal. Etielo mokwongo mandiko jopur chenro di machiwo mbolea. Jopur maromo gana 99 e kaunti ma Migori ne ondikore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. New Stay Soft Adric Concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Adric Concentrate. Also available in convenient sachets. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Machiegni e pau tuke kambi mar Azam omiyo rak mabiro chwalo achiel kachiel tuke mag adhula mag FKF e pacho kaendi kuom thuolo mar higni 7 mabiro. Azam biro lando tuke mag lig ma FKF juma ka juma ka tuke 4 gin mayiero e juma ma ibiro landi ka jatend riwruok matayo tuke adhula e weche adhula e pacho kaendi Nick Mwendwa opoyo ragno kod chendo mag Azam kayango ni gibiro neno ni timbe luwo chike mantie kendo rito saa mar neno ni opira chwal e kinde moyangi ma ongelewa. Azam piny Tanzania opong'o fuok manawe kod Star Times higni 2 mokadho. Ilifanya vizuri ndio mje. Sasa sisi miaka 7 tunawapatia kandarasi na haya yanataka kukuhakikishia. Sitaki uwe na wasiwasi na mambo ya ratiba. Ratiba vile unavyotaka ndio tutafanya. Tunataka tu utuelewe kwa sababu kuna saa zingine usiku hatutaweza kucheza. Lakini naona ni mwaka moja tu viwanja vyetu vinatengezwa. Kwa sasa viwanja 2 ndio unaweza cheza usiku. Vikifungwa labda sasa tutaweza. Kwa sababu tunazitengeza ndio miaka ya baadaye uwe sawa. Ukielewa hayo hakuna mambo ya ratiba utakuwa na shida. Katika hii contract Azam tuna envisage tutakuwa na provider mwingine wa free to air. Azam ni pay TV. Nataka kueleza vizuri. So Azam ndio wanachukua mechi kwanza. Mechi zinazobakia zinaenda free to air. Kama tutafanikiwa kumaliza mambo ya free to air, then ratiba ni kwamba Azam wanachukua mechi alafu TV ya free to air inachukua mechi na duniani kote hivyo ndio inafanya. Moktine jotugo 100 mag golf biro piem e tielo mogik matuke mag NCBA golf biro tuge lap Masigona Golf Club e giko higani.
Tilo mar 13 ibiro tuge lap madhi Great Rift Valley Golf Course ka gibiro piem e bucha 18 milaro e points. Tilo ni luo mano bagi boma Kitale tarik 19 dweni mano ka jotugo 84 piem ka Isaac Gitonga wuok namba 1 gi points 70. Tilo masigona biro bedo mar 18 kende mabiro chiwo e mich mogik mar piemgo. Ya kwa Ramogi Jwanero kamano kuom kete e Ramogi TV chenro mar ang'ich welo. Parnia draw mar UEFA gi sani dhi nyime en draw ma itimo mar tuke mibiro tugi mag UEFA Champions League. Odhi nyime kendo an geno ni koro saa 3 to biro gi thuolo mar nyisi kaka drogo biro bedo ka oselosi kata ka osebedo. Erokamano kuom nena achiel ka achiel kanyo Movino Gola chokanyo ni Alfa Otieno kod Lavendo Otieno kantiere Kisumu Nyalenda gin mago maneno achiel ka achiel kendo ne gineno kanyo chenro mar ang'ich welo. Kamano kuom kete e Ramogi TV to kod gima moko bende noyudo achiel ka achiel e chenro ni kamoro amora ma bende ne ineno e parni koro mosade kwa chako duoko kod weche moko manyien chenro mar Oimore. Nyinga Ochieng Emmanuel Jaloko maro ne Elizabeth Otieno.